Ka siasa en ga mana kaka pile dongruok en mana weche mag siasa e kin mamoko. Mokwongo kidhi siro jatelo to very sure ni siro with accuracy. Apani the conversation is starting on the International Youth Day, man tarik 12 August. Man tich adek ok Tuesday. Ing'en Raila noketo an gimoro amora maber timore Tuesday. Koro otemo kelo tarik Raila to ma ok Raila. Mar ariyo awacho ni an Odhiambo asebedo part of the process mosechako paro beyond 2060. Paro ni nochako gi KIPRA, Kenya Institute of Public Policy Research. Ma paro nosechako, and one of the ideas neni we align the next blueprint to the Africa Vision 2063, Africa Union Vision 2063. Koro apani ema inano kasani osechako machua. E paro mano osechako no, at that time ne itimo gik mokare mokwongo watimo data collection e gweng ma piny Kenya ka gweng region ka region. Wanano ni okay, en ang'o gini ma okoso kata gaps mantie. Kaeto kocha bende warango global perspectives. Ni piny dhi kanye. Koro kitimo planning o kitim planning mana ma odu kama okirango ni oko koth chwe kata chieng' rieny. And so those global perspectives must also be infused. Minano ka budget ginene planning no ne temo luwo African Union process. Koro gima wueni en gima ng'eyo. Kendo gima I'm very passionate about as an economist nikech wahero timo planning makare. Gima chanda ni nyong'o gini osetiyo, KIPRA osetiyo, other institutions bende osetiyo, motimo data collection, mokelo data gote, motimo analysis, ma raise advisory papers manya konyowa sama watimo if I can use her language, sama waguro mise mar 2016 no. Lakini esamo kele sani en salueny to kada samani hori en salueny ma an gimoro amora ma owachi ni koro ka an Linda Mwananchi kon gimoro amora ma jali okelo arange ang'aya ni koso ma en another instrument modwa tiyogo mondo yud telo kendo ta anta dwan mondo odhi dala. To ng'ama bende nie korka kocha supporte kata jamerano ka supporte kata kia det to supporte apota ma kata nitiere gima rom kata nitiere gima ok ni kare okonya wacho ni ma to ok ni kare. Nikech for example karango pillars mag ginene giketo pillars go en human capital, pillar no aneno economic output, pillar no aneno energy. Kanyo kibiyude gik moko ka rule of law ma jatelo ni oseduoko wae chien. Kanyo kibiwinje gik moko ka political stability ma bende waseneno kwasekoso in the last 2 years. Nango nikech ong'eyo ni mago koketo kanyo to biro paro nwa richone. So that is why awacho ni timing ni okber. Siasa matima all the time, but ko kele January 2028 awinjo ka ben wacho 2029 nikech otemo pushe. Bwana wacho 2028 kapodi onge. Gini onego bed watimo 2028. Tokiero. Ma we have a fresh mandate. Koda en mana jatelo na emodok. Koda wan gi jatelo manyien. Warango gini on a different view ni on its own merit. Ni gima wacho ni bende en gima kare ama ok en gima kare. 2028 kata inyayudo kata institution leaders manie sirikal bende nyachung' makwedo wach mawacho ni ma tok timre kama. But sani ka in institution leader ibo wachi ni initamo di campaign jatendi. So for me I think that is the biggest gap. Gik ma gi propose gigo are very noble but nitiere gaps ma aneno which are inspired by the political process. To kana ka poka dhir ben bende paro ni magi ohinga ma bendo simo kamuno kana na piny Kenya mar chopo lek nikech ane na kwedo
No, kwedo is important. The price of democracy is vigilance, eternal vigilance. And so we must continue to be vigilant. It is the duty of the government of the day to lie. But it is also the duty of the public not to believe the lie. Koro nitiere lies moko manyaka sirikal wachi nikech ko ng'isi adierate to it can cause destabilization. But a lie no in kaka japiny, it is your duty not to believe it. Koro anano ka lies moko ben gini wacho ka it is our duty not to believe Ben. And freedom of speech. Absolutely. And that is why I say it is their responsibility. And then it is my responsibility to kwedo. However, timing ni inyayodo ka kwedo itimatema kweda kata gima ber. Ama inyayodo ka watimatima support kata gima it is obvious ni gini to onge. Makoro to nochi no ber to kaluore gi Odhiambo Ramogi timing mare hemarach. Nitiere kuonde ma aneno ka of course unallied. For example, there is emphasis on industry. Yes. Kanyo apana nya winjora kodgi nikech nyaka wa create teach to tijno ok bi wuok kamora amora ko kwa keto emphasis on industry. Gima chanda gi sirikande ni they are willing to talk about industry matimre 2060 to gi sani to onge gima gisetime. Onge any effort masayaneno ni they are actually making effort in this thing. Makantiere effort, an effort mag osiepe rais matemo establish taifa gas dongo kundu ma bwanani wacho osiepe rais matemo nyeo rai gine matemo nyeo sugar factories mabende